Jaod bura ma Fafi Salah Yakub ogolo oko chenro maiye mar duond bura mar UDA mar loko pend chik kendo miyo thuolo jatend piny thuolo mar tiyo e higni mokalo 10 kaponi ohero, ma en wach ma okelo paro mopogore opogore pacho kaka Chris Owino koro lero. Ndalo machuok tok jaod bura ma Fafi Salah Yakub lero ni nitiere chenro mar ng'ado oko chik machuno ni jatend piny obed mane apisi thuolo mar tielo 2 kende. Jood bura mag Azimio la Umoja owuok oko kendo nyiero paro makamano. Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya 2 terms haiwezi kufikisha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio aweze contest. Kauloso e county Magarissa, Salah Yakub ne olero ni nitiere chenro madhi nyime e yora lingling mar loko pend chik mar miyo jatend piny thuolo mar laro tend piny kata bang' bedo e apisi e tam 2. Sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya 2 terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hiyo ndio mula tuko nayo. Kata kamano, jatend kweth jood bura manok e od bura Opiyo Wandayi onyiero wach makamano ka olero ni oganda jo Kenya ok bi yie kod paro makamano. We want to caution very, very strongly that any attempt to create a life presidency in this country like the one we see obtaining in Uganda shall be resisted vigorously by the people of Kenya. And therefore, to the person who is sending these surrogates, we are now addressing you. The person sending these surrogates to test the waters, we want to warn you that we are closely monitoring your moves, and we shall not allow you to succeed in these very devious schemes. Wache makamano bende osir lwedo kod jaod bura makara chuonyo Adipo Kuome ma oluwo ni paro makamano biro mana duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e weche mag demokrasia. Kaukum ranyisi, the strongest country in the world in America. Gin gimiyo ji 4 years, kiber to giduoki another 4 years, 8 years total. Tema America rule go to the world. To dwaro 20 years, what for? Ongi ane our past, dungi nuse ngata chelo sibido for 24 years. Nitiere gimone anoni bere mokadho. E paro mar tamo joman kod higni mohewo 75 e laro kom tend piny, janon weche mag siasa Nelson Osiemo wacho ni ma en agenda mar siasa. King'iyo principles mantie Kenya kwanza. Kiwe president iwe deputy mare. Chief ing'iyo Musalia Mudavadi, tidawi ing'iyo Moses Wetangula, ting'iyo Justin Muturi. Magi jo monada bedo president. Mani ni President Ruto no dhi mulungo gi magi form coalition bilo ni Kenya kwanza. Ineno ga. Koro magi bedo manya king'iyo nikech gin potential presidents in waiting. Koro ka paro no odhi mbele mokal donge joge makorigo loko nikech by the time President Ruto koro retire after 10 years to jogi bro bedo ma osekadho 75 years old. Kata kamano paro makamano nyaka bi puodh kod jood bura 2 ewi 3 kaachiel kod oganda jo Kenya e ombulu mar paro. E kinde ma jo piny kod jo siasa dhi nyime kod goyo mbaka e paro mar jaod bura ma Fafi Yakub Salah, jonon weche mag siasa neno chenro mar ariyo mar siasa e wachni chenro mageto geng'o ne jomoko e pacho kae e laro kom tend piny e yiero mar 2027 2032. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.